Moko kuom jokanyo mag duond buch ODM Mombasa onyiso luoro ni pogruok mosechako nyiedhore e kind jotelo kidek rocho chenro mag dongruok mosebet kitayo to chutho e counties ma kaluo. Kane giloso gi jofwamb weche Mombasa, moko kuom mine manie duond buch ODM chiwo ranyisi mar kaunti ma Homa Bay ma gikoni yiero ma Kasipul chal nokelo pogruok e kind jokanyo, gino ma gikoni kidek rocho chenro mag dongruok ka gijiwo jotend onagi mondo mi olos gi duol achiel kendo giket thenge pogruok mag siasa. Broad base kae nigo jowari adek manyoni kanyo go eko usechako utungo wigi ni mondo obi ochak odog ogore gi josiasa. Jotelo mag joluo ok wabi yie. Doguru chien, beduru kaka jotelo ma pinje moko mariwo wi jotendgi. Wekuru wereuru gi Gladys mondo oger Homa Bay. Homa Bay achiel ni enigo ma king'iyo counties moko mag luogo eko, ere county ma tich osetire malo Homa Bay. Kaka wan mama, wan wayes gi mama. Wahero Gladys Wanga. Gladys Wanga en mama matiyo. Ma Gladys Wanga kanyo oyudo gavana mar Homa Bay. Homa Bay ber. Matindo tindo ma koro oketore ni gin ma gidwa ketho siasa mar Nyanza ema gichung'e gigolo mon, gichulo mon mondo ochung' e ndara mondo ochak yanyo Gladys Wanga. Wan kaka jo Mombasa ok wabi yie gi wachno. Haki ya kina mama anaijua ni mama. Sasa tunaomba kama wana wa ODM wa Mombasa na walioko katika nchi ya Kenya, kila tabaka mbalimbali wamuunge mkono Mama Wanga. Mwangalie mama zetu, wameamua kupigania nchi, wameamua kuleta maendeleo kwa wananchi, kwa hiyo muachie na wao nafasi. Joriemb bodaboda e kaunti ma Migori opogore e paro kotenore kod chenro mag choko omenda mag liel